Agoni Nyasaye maduong' erokamano gokinyi sani momiya thuolo mondo awuo kodi e wachne mondiki. Adwa nasom kowuok e muma mar tij joote achiel apar gaboro mawacho ni wach musalaba en fuwo ni jal malal to en teko Nyasaye ni jal mireso. Kanyo ema adwa nawuoye to ang'eyo ni Nyasaye dhi miyo walam Nyasaye dakika mogik. Adwa nawuoye mokwongo ang'isi tie musalaba. Wan gi tiendi adek mondikie muma to adwa nawuo kuom achiel kuomgi. Adek go tiende ni wan gi musalaba mane Yesu oting'o kadhigo e Kalvari. Mano be waneno. To nitie tie musalaba machielo ma Yesu wacho ni ng'ato koro oting' musalapi owuon. Tiende ni kuom Nyasaye koro kidhi e gir rumbi, idong' kendi in emiting'o misiki tidhigo. Wach midong'go kendi ma ok idhi e gir rumbi kata ganyuola kata gosiepe miwach ni ne wan. Iwacho ni ne an, matiende ni koro idong' gi wachno kendi. Mano be iluongo ni musalaba. Ng'ato be nyalo wacho ni kik igura musalaba. Tiende ni kik ikawa ni an ema atimo richo. Koro en gi yore mang'eny miwuoye. To musalaba madwa nawuoye en mar warruok. Gimomiyo warruok iluongo ni musalaba kata iluonge ni wach musalaba nikech e musalaba kanyo e kama Yesu nokele warruok. Kanyo e kama nowache weche kofulo gi dhoge norumo te. Kanyo nogono be mokwayonwa molamonwa kowacho ni wuon awenigi nikech gikia gima gitimo. E musalaba kanyo be ma kisomo jo-Kolosai ariyo kichako e apar gang'wen kidhi piny to wacho ni nomayo joloch teko mosembogi e lela ka wasumbini ka ji nenogi ka gidong' sikit gidong' duge. Koro an mane madona wuoye mar musalaba manomiyowa teko. Adiera chon thoth gik mang'eny nitimo e yor dilo kata e yor ng'olo chiayo to rembe chwer tiwacho ni richo weni. Jodolo nobetie hekalu gi bengwa madongo morwaki ka girito joketho mondo gibi gipuodhi ni kionge dhiang' kata diel kata ionge not to in puothoni nobare abaya. Ng'ama ne ng'e ni in dhano kanyo onge. Aparo gi chunya ni joma ne nigi pesa kata jomoko mane opidho jamni ema ne nyalo chopo kuom jodolo. Mano e kaka bang'eye. To joma ne onge go mane odhier gi lwetgi ka onge gimoro ne bedo matek. Ni koni dhi mak okuch odugla ibigo e kopuodhi to okuch odugla en gima ne idwaro adwara e bungu ma mondo imake be itiyo ndi. Noket chik ni mano e gima ng'ama odhier nyalo dhigo. Ma emomiyo kata ka koro igwedho Yesu, famili mane oaye ne ok omewo. Nochuno mondo odhi gi okuch odugla kaka gir jadhier. Apako Nyasaye maduong' maneno ka dhi miya fwenyruok mang'eny e wach mawuoyeni. Musalaba kaka ng'eye e thoge mag Israel ne en achiel kuom thoge maricho moloyo. Jo-Israel ne nigi thoge adek ma ne richo mogik to ne en mar musalaba. Achiel ng'ato ka notimo gir kiragi to nigoyo gi kite to tho sano. To kite mogoye gogo ema mit lokre liende. Tho mar ariyo ninyalo kaw pong' maduong' kidi titwe ng'uti tidiri go ei nam kata e pi titho. Mar adek ne en mar musalaba. Ne iketo ni ng'ama okuong' ng'ama okuong' ma ji ong'udho te, ng'ama oyanyo Nyasaye, ng'ama opingo muma mar chike nikawo titimo mare e musalaba e kama nothoe. Yesu nochimo musalaba. Koluwore gi kaka joka ne owacho ni nochimo msalabano nikech noluongre ni en Nyasaye. Kendo nowacho ni joka ni ne entie ka kwargi ma Ibrahim podi mokelo lweny mana ni goye. To nikech ne en Nyasaye ne ok omake mogoye. Nochal mana ka gima idhire mondo odhi olwar kama otimo materemuko to ne ok olwar. Mae e wach madwa nawuoye kodi ka wadhi. Musalabano owach ni notergo Yesu koting'e e goke kodhi kode Kalvari kata Golgotha. Golgotha tiende ni kar anga wich. Somo matut kata malach wacho ni wich ok wiye. Kae kama Daudi kane osenego Goliath mong'olo wi Goliath moting'e lela ma mon gi chwogo mahu ne oting'e e lwete kamano ka ok omiyo ng'at machielo ka remb jasike moting'e lwete moli e lwete kodhigo jodong Israel nodagi ni Daudi ok nyal kalo wi gi wi Goliath e dier Jerusalem. Nokalo gi e tok dala ma kune kuma noikie wi Goliath. To mae momiyo iluonge ni wi kar anga wich. Apako Nyasaye maduong' mar loch mar loyo. Yesu noting'o musalapi owuon. Otem kimiyo ja-Afrika moro ni mondo oting' ja-Koreno. Korene en piny mar Libya e Afrika ka. Kindego niluonge ni Korene. Ja-Afrika noyudre moting'o musalaba moko ni pek tura ok anyal dhigo mbele mochako weyo ma Yesu oting'e mogik go Golgotha. Sama noter Yesu e bao king'awe malo ka bandera e murungot ne ok owuoyo noling' oyudo kosechwade e agola mar Solomon kotwe rateke mag nyinyo kichwade. Nonro wacho ni del mane ochwade ne 40 kogoli achiel. Sama ni chwade to remo ne wuok. Ne gineno ni chwat no ok oromo. Nolosi bao e yor haraka. Ng'ama nonego tho ne ng'ama chielo. To nikech chieng'ono Kayafa ma jadolo nowacho to donge ung'eyo ni nyaka ng'at achiel ne tho ni piny to kang'iyo jakuog cha ok ne nyal tho ni piny ne en gi remo mogak mar kuo mar jambasi ok nonyal tho mamit rembe chwer mawar ji e piny duto notimre ka gir hono mogole e musalaba to rwak Yesu kuno. Sama norwak Yesu, nitie gik moko abiriyo ma notimre kanyo madongo ema dwa nawuoye kodi. Achiel, Yesu nowuoyo gi wuon-gi e polo kolamo ni joma ne chwade ni wuora wenigi nikech gikia gima gitimo. Mar ariyo, nowacho en owuon ni duto te oserumo. Gima notimre mar adek, Jokolosario wacho nosembo jochiende lela ka ji neno ka wasumbini mondo odhiyo. Apako misinga mar lweny. Mar ang'wen, Yesu nogolo rembe mar luoko richo e ng'etne. Chieng'o noremo gi pi nopogore. Ka pi ochung' kar purity to remo to chung' e luoko richo. None ka askari mar jo-Roma miluongo ni Akida Nochwo ng'etne to ok omulo chogo nikech Isaya ondiki ni onge choke manotur. Ne ok omulo chogo. Pi nowuok gi remo. Chieng'ono ne giwuoro gimotimore e musalaba kanyo. E musalaba kanyo e kama jakidano noyude warruok kogo chonge piny koneno ka piny olokre mudho ma mudho imo piny nodok ir Nyasaye. Amen. E musalaba kanyo jo-Yahudi giwegi gi jo-Roma noluongo Yesu ni ruodh jo-Yahudi. Ne gidikliago kaka ruoth. Duong' gi pak kod loch gi teko odogni e polo malo. Yesu no nowacho mar abiriyo ni ruoth e aketo chunya lweti keto chunya lweti opogre gi marwa mwatho pile onge ga ng'ama kawo chunye makete lwet Nyasaye Nyasaye ema kawoga kaka odwaro to in to pok ikawo mikete lwete to Yesu nokawo mare mokete lwet Nyasaye adwa ni ne pogruogno musalabano ema nokelo warruok dwa nawuoye kodi malong'o warruok nokelie musalaba kanyo kendo we awachni en ye geno mar joma onge geno musalaba kanyo remo mane ochwerie kawuok e ng'et Yesu nyaka sani pod entie emwayalo ng'ama oyie remono jalno ireso kata obed ajuoga mosethietho higni piero aboro monego ji onge kwe ichiene otieno godiechieng' joma nonego monje to koneno remb Yesu kochime tir jochiendege mar onge madhi dong' nikech remo nigi teko mane ochwer e musalaba musalaba ka e kama noloke loch mar dolo mar dhood Lawi kidwoke dhood Juda ka Yesu wuon emotimre nyarombo mar Pasaka chieng'ono mane ogurie Yesu ne chieng' Pasaka to Yesu ema nolokre nyarombono manoyang' lela die laro die laro ka ji bedo janeno chieng'ono ne tek min gi monyuole noringe Petro ka Jona noringe Johana wuod Zebedi noringe Bartholomeo noringe Mathayo noringe wuoyi ma nodong' onge ajabu nodong' kende bao okoni kama ogikie ni minwa ok nyal kama ogikie ni owetena ok nyal ochopo kama dwa kaw richo mar piny ngima nokawo mar Masai nokawo mar Jaluo nokawo mar China nokawo mar Misungu nokawo mar Jaindi nokawo mar Joturkana okawo nyaka mar Pokot nokawo mar Abandu oting'o richo te odhigo tuong'o dog ni simba ma dho Juda wuon-gi ka noneno kamano ka wuode mane ochiwo ka misango ochiwo gi geno malach kong'eyo ni ng'ama ler osemako richo omienorego ka ng'ama omienore gi chuodho wuon-gi noringe e lela okoni an Nyasaye maler ma ok mul richo to ok nunre gi richo noringo modhi ma Yesu wuoyo okoni wuora iringa nang'o iweya nang'o tagikie mwisho iweya lweta chije chieng'o no wuon gi noweye lela ka Yesu oting'o chode oting'o ura oting'o tuo oting'o chandruok oting'o mer oting'o dhaw oting'o njaga oting'o oting'o chuny lur motamo di dhako nyuol oting'o tuoche mag TB gi asthma oting'o neko oting'o gik mang'eny e musalaba kodhi ajabu thuon simba ma dhood Juda. Jogi tere msalaba to Yesu ok wuo, oling' thi. Sama ing'awe malo ne ok o-complain, be ne ok oywak. Nong'eyo ni koywak kata o-complain to ere kaka ibiro wara? Ere kaka ibiro wari? Ibiro resi e lwenyno nadi? Ajabu noling' thi. Nong'eyo ni mano e gima nokele, nyaka nokalie mano. Yesu ja Nazareth, Isaya onene 53 wacho ni msalaba chwat mane ochwadi ema nochango tuochewa. Ajabu dhi koramo, okoni ok abi weyo. Jachien osesando dhano, osesando jal mane wachweyo. Abiro kawo garama, abiro kawo nengo, kata ichule gadi, adhi chule gi remba. Nitie joma chandruogegi pesa ok nyal, chandruogegi osiptal ok nyal, chandruoge ji ajuoga ok nyal, jolemo mag mirieri to koro ok nyal chuth. Ng'ama nyalo en jal manoting'o chandruogwa kochimo Kalvari tir, koting'o bao odhigo omugano oyoro kodhi kata olwar ochako chung' kendo olwar nyadidek mana nikech in gi an. Iweyo gima wuoye ni mae tora, mae jemo manotim ni jal mwayalo. Injili ok yot, injili jemo, injili dhi e mos, injili nyalo ng'adi, injili omiyo ng'ato thoe, injili omiyo ng'ato dong' e liare oko tok dala. Injili ok yot, emomiyo sama wayale wajochir. Injili ni kata obed dala momoko, omoko ka luru momoko e wen, injili nyalo gole oko. Kata in gi tabu mosetami, iseng'iso osiepeni to nyingi ema gilando otamre kaka nyuolre. Msalaba enie giko, enie teko ni jo Nyasaye mireso, to en fuwo adiera ni jal malal. Duong' odog ni Simba, duong' odog ni ja-Nazareth. Joma noneno msalaba tir, manochimo msalaba sani tani sani owueni winjo maber. Joma noneno msalaba yalo Yesu, joma noneno msalaba piro nyithindo, joma noneno msalaba momo wuoyo, joma noneno msalaba pudhe chungo, joma noneno msalaba lweny orumo, joma noneno msalaba dhier odhi, joma noneno msalaba oh, chandruok mane nie tokgi nodhi. Tiende ni msalaba kare kama jachien nomaye teko kod lochne kisembe lela chieng'ono jachien ndulme nosemb kineno chieng'ono jachien dhier nosemb kineno chieng'ono jachien mosemiyo wiyi wil owilore otami e dhi dala nosembe lela chieng'ono jachien kong'o mar kamo thich mar gombo mar dwanyruok kong'o mar ran jachiende no nosembe lela chieng'ono lur mosebedo higni mang'eny nyaka ne kende pok omako ich jachien no manomako iye no nosembe lela nosembi ka wasumbini kinenogi ka Jabu ja Nazareth oketo mbelegi oketogi mbele to gidhi. Yesu ja Nazareth enie dwoko mar ngimawa. Owadwa wuoye msalaba, msalaba ono, msalaba nyalo. Muma wacho ni msalaba en fuwo ni ng'ama lal. Adiera en fuwo ni ng'ama lal. Jomoko nitie ma kiwuoyo go e warruok to owacho ni warruok pok obiro ni kia ndalona podi ka gima ong'eyo nodhi dak higni adi. Yeah. Samoro iwuoyo kamano to otieno ti onge. Onego idwar Yesu. Warruok maduong' nyalo chung' kodi e dala ma kata ji neno dalani ofel, nyithindi ofel te, to kikawo warruok ajabu biro muko mise marach manogurie dalani to ochako mari owuon koting'o dalani malo. Ajabu ok oger ode e wi ot mane oseger gi jochiende, omuko macha. To chako mare. Simba mar dhood Juda nyakwar Jesse. Thuon mar lela. Sibuor manochok matek e Kalvari kanyo. Okuombo ma chieng' ono. Chieng' kod dwe gi sulwe. Okoni jowadwa. Mae wuoyi maler mar polo mar Sayun. Ruodh Jerusalem. Ok wabi neno kaka inege. Ok wabi neno kaka isande. Dwe noringo, chieng' noringo, sulwe noringo wang'e. Ajabu nodong' gi mudho e lela. Okoni mae gima ondiki e muma ni ler norieny e mudho. Gibiro nene. Ajabu nodong' e mudho. Yowuoyi noringo. Joma ne uso dhok e chiro noringo ka gikia kala mar dhiang'. Mudho timre ma dhok mar ochere neno mana ma mar okwere. Joma nodhi uso cham, chamgi nodong'. Giwacho ni pok ne gineno mudho mabiro sa auchiel mandiwa mati ma ok ne ng'ato. Ji nowe cham e puodho, joma nodhi keyo nowe cham karingo, gikia gimotimore. Fise madongo ma Jerusalem mag municipal ji noringo kompyuta ka ok olor, ji ne laro dhoot, gikia gimotimore. Ka ging'iyo malo, ne onge chieng', ne onge sulwe, gima notimre ne pek. Ma chieng'no askari akida mar jorumi marito jolweny 50 nyaka 100 noneno hono mowacho gi dhogi owuon ni kara mae ne wuod Nyasaye adiera. Noringo matek kodokie bao ogo chonge piny kokulre ne Jabu ja Nazareth mane jal manokwongo war bang' tho Yesu. Piny notimo mudho, Confusion maduong' nodonjo. Jo-Farisai gi Jo-Sadukai nowuoro ni kara Yesu ne en Nyasaye. Duong' odog ni simba mar dhood Juda, en ema wuoyo kuome. Kalvari emwayalo, emwayude loch. Kalvari emomiyo wateko kod jing'o. Kalvari emomiyo wayie ni jachien oselo. Kalvari emomiyo wachir mar dhi mbele kata wawuotho e okwato, kata wawuotho e chandruok kod tembe, to Kalvari osemiyo wageno wadhi. Kendo Kalvari ka emwang'iyo tir, kanyo e kama remo nitie, kanyo e kama Ruoth nogurie malo. Ok wanawe mok wayalo Kalvari. Duong' odog ni simba mar dhood Juda nyakwar Jesse. Duong' odog na mina kidi mane jogedo dagi. Ajabu man gi teko to timre mobolore. Joka paro notero nyarombo. Chieng'no noluonge ni nyarombo kitere bao. Odhi ka joka luonge ni nyarombo. Oling' ka nyarombo mitero kar yeng'o. O ajabu noloko kite bao. Chieng'no nobedo simba. Sama nokuombo, piny noringo wang'e. Ajabu ne mawuoyo kuome sani. Kama isekale osiepna. Kalvari chango tuoche. Kalvari kata obed tuo mosedhi ka gima odhi iye. Omaki ochalo midekre. Nye Kalvari nyale. Kapo ni yie kuom Yesu, ibiro neno teko mar Kalvari kodonjo sano machang tuo. Kata dhako ema thagi, dwar Yesu. Dichwo ema thagi, dwar Yesu. Dala otamre kaka idog mondo igedi, dwar Yesu. Usiku lawru e boma gi dhako otieno godiechieng', dwar Yesu. Adwa nalamie gi jomoko kawacho ni kawuono kakara Kalvari en e teko mar jomoyie to en fuwo mar joma lal. Adwa ni riema riema badi e TV kanyo. Alam ni Nyasaye ka piny pod ber okinyi sani. Yesu ja Nazareth, mama norie bade tir, dichuog norie bade kawuono. Oneno adiera ni ok ni en fuwo. Tamruok yie ni musalaba e teko Nyasaye. Kawuono cho yie. Jehova change, miye geno. Jal ma kong'o chalo marano no. Nyasaye mano be nyakwar Ibrahim. Weyo ne musalaba. Mama no madala ne chalo ka gima wingo. Weyo ne musalaba mar Yesu mar teko. Nyasaye maduong' ipare. Nyasaye mar polo. Ipare na Collins ma wuod Odero. Kama entie e piny Kibira, wuod Ugenya noyalo injili. Collins ma wuod Obul, ma wuod Alego, Nyasaye sina bade kama entieno. Parna adie ma nyakwar adie ma jakoguta kanie piny Kibira, rie badi kuom dichuogno gi ode. Yaye Jehova maduong', parna jaoda Maslina piyo kama entie. Oyo Nyasaye oneni kod nyithindego. Nyasaye parna Nyasembo ma nyawera. Parna Collins ma wuod Odero. Nyasaye maduong' mar polo. Parna Amos Nyasaye ma wuod Odera ma janyakach kanie piny Kabiria. Umna badi kuom dichuogno. Par jo of the finished work at Calvary. Kamoro amora ma gintie piny mangima. Rie badi kuomgi Nyasaye. Migi ng'wono mar yalo wachni. Apaki Nyasaye kigwedho lolwe. Parna Nick ma wuod Okelo ma jaseme. Ichunge dichuogno kod ode. Rie badi motimo nyinyo. Kel gik madongo ma chunyi osedwaro. Nyasaye timne. Itimni lolwe mangima. Jehova lami kan kod yie ni isetimo makwayi e nying Yesu Kristo Ruodhwa. Amen. Amen. Awacho niya, kanisa nitie kama iluongo ni Kibera Olympic. Olympic kanyo kisechopo tigochna e namba mamini 07 400 87 57 5. Anwoyo 07 400 87 57 5. Kigo nambano tabiro kawo nyinga gin Bishop Samuel Maroche Ogola aja Asembo Kanyakala an wuod jaduong' Otoyo Kabaki ang'amo war Nyasaye madigwedhu shalom shalom shalom.